Weche moko en ni en fungruok makende ne chiliel moro madore kantinido mano ma Migori bang' ka jagoro ma ongirore kamigo nindo mano mochung' ne weche giko mago mag dongruok koro ni ne kawo okang' nogo mano mar gero kiro bende koro biro bedo ka odake kuom thuolo mano mathoth. Miyo noendo bende ne oyang koda nying nindo mano mar Pamela ne oduoko erokamano mokalo bang' kane osegerne ot ka wacho ni osebedo ka okale midhiero mathoth kuom nindo mano malach e kinde giko manitiere mo kuom jotelo ma osebedo ka go picha ot mane osebedo ka odakie kata kamano onge kony moro amora mane osebedo ka oyudo. This young lady didn't have anywhere to sleep. The lady was being rained on when it rains. The lady is having children going to school. Ana uwezo. She was just busy working in people's farms to make a living. But today, I thought it wise that we put up for her house. This is not the end. We are still going to partner with her so that we make sure that this house is completed. And I believe it will not be like this. It will be totally different. And I also promised that I'm going to pay school fee for our daughter, who is doing grade 10, but next year, grade 11, I'll cover the full cost of that school fee for that year. En mor ni kara nitiere jatelo ma consider mine kendo mohero mine. Waduoko ne erokamano elo joma mine. Kendo wakwayo jotelo mamoko bende maneno gima timore nieri bende olu tim ma PS timo mar konyo joma mine mondo mi dongruok obedi kuonde moko mondo joge odak maber. Kawuono anyalo mor, kawuono anyalo nyiero geno, kawuono duogo ne chiliel. Kare naweni adong kenda, kare nok adong kenda. Kare nitiere jal mane Nyasaye oseyiero ni biro mako bada. To segod ni picha, ok ang'e ni pichni gago ni dhigo kanye. Kech pichni gogo to duoko kayudo. Mae picha manene duoko. Modong ta igoyo tidhigo tiwacho ni wang'eyo to duoko moro amora to onge ta inyora gi nyithindo. Mak mani Nyasaye norita, ok adhi e ward, ok adhi osuptal kata obedo ni ne waninde ng'ich kamano. Jowadwa nadoyo e kachie pidh nyithindo. Nyathino weyago ka gin jo higni matin ka. Asedach kodgi, kathagora kodgi, ma kawuono nyathi nyalo bet ni ne sekondari. Achiel ni e grade 6. To nikech ng'wono mar Nyasaye. Koro kane gibiro ka giyudo nyathi kochiko besende dier ot, koth chwe, onge kama ng'ato nyalo buoke. Koth ne chwe, to ne gigo picha, to Nyasaye nodonjo igi. Koro kamano, gima dachulu onge, to Nyasaye man malo, ochulie jatelo. Yes, erokamano kuom gimitimona.